court. Moko mjogo mane wito mwandugi e kinde masira mapek maroula mane umomo sindo e kar chung'od bura ma Suba South dwe mar abich higa ne ywak nigi kale ngima matek bang' kane utegi ne oruombore piny e kinde masirano. Thoth familia mane oyudo lal kalore kod masirano ywak ni gionge kuonde jot nyaka sani gino mar ocho ngimagi. Giwacho ni nyaka masirano timre gi jot kuonde maricho kendo kata mana singo mane omigi mag gedo negi pok ochopo. Familia go ne oloso Kinyasaga e kinde mane kanisa Kinyasaga e kinde mane kanisa Adwene bade ma Lake Victoria Field ne otenore gi kony ma opogore. Gigena nodhi makoro kata gisani aonge kama nyalo chuorae achiliel chuora notho noweya gi nyithindo moweya go bende dhi sikul gigi mag sikul nodhi te biashara mara mana yao pi nodhi godo te nen kar duka pi nodhi go mano dong nono nyithindo dong go lweta nono makata kaka chak go tama tabe achiliel kuonde madake nitie kaka okunyore makata wuotho mondo achope ndara asandora koro asebedo gi chuny lit to kawuono nieri amor gi kanisa SDA Lake Victoria Field kuom loso thuolo makende kendo thuolo maber mar parowa kendo gi yuorowa gi kony mopogore opogore. Ne wayudo ni ne sirikal osekelo kony to jomoko ne pod orem. Koro joma norem go watop ne gi yap mondo gibed gi teko mar yudo kaka dangi settle kendo wawacho ni migepe duto pod dwaro kony gi kani ke jomoko nitie mapok odak e ute gi nyaka ndalono. Wan gi joma wabro miyo mabati mag udi at least ng'ata achiel biro yudo mabati 20.